Nindo mano ma Suna East, Junet Mohamed koro nito wuok oko kendo po mokalo jatend piny William Ruto kotenore koda kaka osebedo ka otayo sirikal nogo mano mar broad base. Magi ne owacho e kindego eko kata e kinde nyasi mar yawo yanga gedo mar SGR e boma niendi mano ma Kisumu. Nyasi ma bende ne otelie kod jatend piny William Samoei Ruto. E kind ogogo bende Junet ne opwe mokalo kendo ne oyango ni chalo ka gima lek mar moluor Odinga koro ni to chopo kare kaluwore koda chenro mane en godo mar neno ni gach okolo koro ni to nyal gera ka wuok e pacho kaendi e boma nindo ma Mombasa kakalo Kisumu kadhi nyaka piny nindo mano mar Uganda kendo bero chenro giko mag ohala e Afrika mangima. Now I want to say that for sure sisi kama watu wa eneo hii dream ya baba yetu ambaye ametuacha Raila Amolo Odinga leo imekamilika. Alikuwa anataka sana hii reli itoke pale Narok ifike Kisumu iende Uganda iende mpaka DRC. Ameongea juu ya hayo maneno mara mingi sana, mnakumbuka? Sasa tunataka kushukuru Rais Dr. William Samoei Ruto kwa kuhakikisha ya kwamba hiyo ndoto ya baba imekamilika. Ya pili, tumeongea juu ya Jumuiya ya Afrika kwa muda mrefu sana, na inaonekana sasa tukiongozwa na viongozi wetu wawili, hiyo jumuiya sasa, jumuiya inataka kukamilika. Sasa tuko pamoja na Uganda mambo ya pipeline, tuko na Uganda na mambo ya reli, na tutakuwa na hao mambo mengi. Sasa tutaunganisha nchi zote mbili na tutengeneze sasa jumuiya ya Afrika kikamilifu. Kwa sasa ikuwe imefanyika. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako, hii mambo ambayo inafanyika Kisumu leo sio mambo ya Kisumu peke yake. Wale watu ambayo watatumia hii reli watatoka Nairobi, wafike Narok, wafike Bomet, wafike Nyamira, wafike Sondu, wafike na hapa Kisumu, waende mpaka Uganda. Sasa inaunganisha pia counties nyingi sana. Kuna wakora ambayo wa sasa wanapiga hii mambo, wanaongea juu ya hii. Ni kazi ilianzika mwaka ya 2016 ambayo ilianzika kutoka Mombasa ikakwisha hapo Narok, na walisema hii ni rail to nowhere. Today it is a rail to Kisumu, it's a rail to Kampala, and it's a rail to DRC, and it's a rail to Africa. Wale walaghai walikuwa wanapiga hii reli, sasa leo watapata aibu. Na hii kampuni ambayo inatengeneza hii reli CRBC ndio ilijenga kutoka Mombasa mpaka Narok, na sasa wanataka kukamilisha safari yao mpaka huko Uganda na mpaka huko DRC. Kisumu mnasemaje?